siko keto singo manono kod goyo siasa kalokruok malongo magikelo jopiny tunge. Jadolo mar kanisa Anglican bade mama seno South Charles Ong'injo kalose liend wuon jaod bura maseme James Nikal owuok tung mosuo gi josiasa mowacho ni ok winj dwach jopiny. E nyasi mar ikuon jaod bura maseme jaduong' Eliud Nikal okaka e kaunti ma Kisumu, jadolo mar kanisa Anglican Diocese mama seno South Charles Ong'injo owuok tung mosuo gi josiasa ma pachoka mowacho ni ok winj duond jopiny ahinya e gigo mowacho ni kaka bech mauta. Nonsensical political sloganeering. Address the needs of the people. People are suffering. When fuel prices went up, we were told our fuel is higher because we are more developed than our neighbors. The last time I checked, fuel prices in USA is almost half what we are paying here. So USA is not developed as us. Medo seo sirikal mowacho ni osiko ka golo mana singo kinde ka kinde ka thothgi ok kete tim. Friends, we forget very fast. There was a time when we were told that our mothers will no longer cook using firewood. That gas will reduce to 500 shillings. The last time I checked, it increased with over 500 shillings. Members of Parliament, stop being a choir and a chorus. Do your job. You are supposed to oversight. When you have budgeted, make sure that that budget reaches where it's supposed to reach so that it serves the common man. Ong'injo omedo siebo josiasa mowacho ni tiyo marach gi jopiny ahinyo jende ma indeso negi mana omenda matin ma ok nyal loko ngimagi. You know, the main reason why our young men are running after you for handouts is because life is very difficult. Unfortunately, we love it because we want to keep them there. So that we have people who can cheer us, we have people who can run after us all the time because they are depending on the 200 shillings you are throwing through the windows. You are reducing our people to dogs and beggars. Yuarruok manobedo e kin migawo mar thieth kod jopuonj ma Kuppet, jadolo omedo kwayo mondo ket maino e bero ngima kanyakla kod weche mag somo. Erokamano Nyajael, wadhi nyime kama jatend DCP Rigathi Gachagua odhi mbele gi seyo jatend piny William Ruto mowacho ni osejwang'o